somo ni Magoha ne ng'at mane otamore kuo mar piny kendo tenancy ma Magoha otiyogo 3 years, Magoha notemo matek ma leakage moro amora Magoha ne dwaro ng'eyo ni owuok kanye to ng'ama ogole to okumu mane ma in godo. And kendo Magoha ne nigi face iluongo, abro luongo ni en face ma scaring face, ma ka Magoha wuoyo to wuoyo gi chir kendo wacho ni gima chal kama e ok adwar, kendo wache motegno. Magoha kendo ne ng'at moro manohero ni nyathi modhier nyaka dhi skul, kendo ong'isi ni miya nyathi modhier mar require somo, to kitemo wuondo Magoha tibiro yudo Magoha kanie odno to ng'iyo ni nyathini be en nyathi mo deserve. Magoha ne en ng'at moro ma abro kizungu wacho ni en workaholic, en ng'at ma jatich kendo en ng'at ma dwaro deliver gima omiye gi mandate momiye. Ma e ema parogo Magoha kaka Joseph Opiyo Lale kata mostly jo Kisumu, nikech Magoha ne ng'at mane wuotho nyaka e gwenge kuonde ma jomodhier go nitiere. Erokamano. Erokamano ahinya, Meshak Odede. Ka irango kit kaka ne jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne ochopo dala Kamagoha odiochieng' manyoro kaachiel koda ka jotend migepege, waneno pogruok machalo nade kata kodwoko ni Magoha notiyo nyaka e sirikal mar kane telo mar William Ruto osedonjo, kaka ne Rigathi Gachagua nochopo kar kacha, weche manowuok kacha gi weche manowuok e kinde mane Uhuru Kenyatta loso kar kacha, dimbo dimbo weche kata loso weche e yo moro ma